Kod weche manyien, pod wamedo menyo weche ma medo timore e pacho kae kama higni adek koro nyaka ne William Ruto kaw telo kaka jatend piny Kenya. Thuolo ma jotend dini wacho ni kata obedo ni tend Kenya Kwanza osetemo goyo okang', podi nitiere midhiero mokwako sectors mopogore opogore mowinjo rangi mar konyo Kenya sudo nyime. Kaka Effie Nyakidi lero, jotend dini go olero ni mibadhi e achiel kuom gigo mathiro dongruok mar piny Kenya. En romo mane okelo kanyakla jotend din mag ute lamo mopogore opogore pachoka. Romo ma bende ne gitwak e wi chal mar piny Kenya. Kane giloso kod jofwambo, jotend din go wacho ni tend Kenya Kwanza kata obedo ni osetemo goyo okang' e higni adek ma gisebedo e telo, nyaka gichop singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya mane mane achiel kuom gigo mane omiyo oganda jo Kenya ogoyonegi ombulu. Rem chopo singogo giwacho ni oseduoko piny yie mar oganda kuom sirikal. Of late, Kenya seems to have been left to their own means and have been subjected to high taxation and saddled with even more odious debt. Sadly, this has been to the detriment of the stability of our country and its people, as it has sparked costly protests, unrest, and large-scale loss of public support and confidence in the government. Nene owachnwa ni mogo biro dok piny kendo gik moko mang'eny biro dok piny, to nyaka kawuono waseneno ka sirkal osetemo, to kata kamano pod wajiwo mana sirkal mondo temie moloyo nikech ngima tek kuom jok mwayalo ni injili. Sekta mar thieth ahinya to okumba mar thieth manyien mar SHA gilero ni osekwa kod mibadhi wira ni omenda mowinjore ti godo e bero chal mar thieth pachoka dhi ofuko jomoko. Gino ma giwacho ni piny owacho nyaka donjre mar mako jogo kendo chwalogi e doho kaka puonj ne jomoko. Wayudo ni jok moko ok nyal yudo thieth malong'o, to mae biro nikech pesa monego bed ni en mar thieth dhi e yore mag mibadhi. Nitie jok man gi yore mag mibadhi mang'eny. Koro wakwayo sirkal, sirkal bade duong' kendo bade bor. Ung'eyo jogo matimo gigo ma mibadhi, konywa uru mondo ukonywa wabende mondo jowa oyud thieth e yo makare. Abuse of the system by unscrupulous individuals who are in cohort with corrupt officials in the Ministry of Health, among others. All these issues, coupled up with the inadequate public sensitization and lack of transparency. E sekta mar somo, jodologo oseyo bedo ni nitie skunde ma nyawawa mayudo omenda kowuok kuom piny owacho. Ma e kinde ma ywak osebedo ni omenda mowinjore kony tayo chenro mag skunde deko kendo ok chwal e kinde mowinjore. Nyasaye mondo odonji e chunyu kaka jotelo mondo ukonywa kendo pesa mondo odonji e skul e seche mowinjore. To wach mar skul ni, nitie skunde moko manie wi yamo, ginie wi lwasi to giyudo pesa, na wale ambao wanafaa kusoma, jamani, joma onego bed ni somo ok yud pesa. Koro wakwayo sirkal mondo ukonywa mano. Jodologo bende oseyo dwaro mar medo thuolo e bedo e apisi kaka thuolo mar jatend piny, ka giwacho ni josiasa owinjore sani rangni to gin yore mage ma ginyalo chwalo godo dongruok mondo mi kik oganda dog e yore mag ng'anyo. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.